Machiegni kendo, e kinde ni ma sirikal dhi nyime gi keto timo okumba mar thieth mar SHA, jopiny kwayo sirikal mondo oket kod ng'ikruok mathoth mokwako chenrono mamonogi yudo thieth e yo makare. Jodak e gweng' ma Makongeni mantiere e boma ma Thika e kaunti ma Kiambu ywak ni okumba mar thieth mar SHA ni kod achiedhnade mathoth kama oting'o lony manyasani mosiko moko, omenda ma idwaro ni gisik gimedi, weyo chulo thieth moko e kind weche mamoko. Nyaka ne ange dwe mar 10 mokalo, jodak ywak ni pok gichako mong'o chenro mag thieth e bwo okumba manyien, kata obedo ni sirikal nosingo ni mae chenro mabiro neno ni Jo-Kenya duto oyudo thieth e rang'iny mamalo e ute thieth mag sirikal kod mag ji giwegi. Gimedo ni sani koro chunogi mondo gichudi e yor omenda machieng'. So this is a very good exercise, and we believe also the government is also happy, because when they see such an exercise, they know that members are not suffering elsewhere. Sasa kama sisi mtu wa pale chini akona shida sana, juu anaenda hospitali, ukifika hospitali unaambiwa hakuna SHA, haifanyi kazi. So ni vizuri serikali ikitushughulikia, tutafurahi sana. Ati ukienda hospitali hiyo SHA itakuwa ikikusaidia. Jambo ambalo linafanya wananchi wakawa na hamu ya kupata matibabu, kwanza kabisa ni kwa ajili ya vile ambavyo uchumi wa nchi yetu umeweza kuzorota. Pili, unapata kwamba hatuna madawa ya kutosha au madawa ya kutosha katika hospitali zetu. Na jambo la tatu pia, unapata ya kwamba wananchi hawana masaa ya kuenda hospitalini. Sasa tunataka kuambia serikali iangalie hiyo kadi zetu ya SHA, kwa sababu haifanyi kazi. Waangalie hapo sana, kwa sababu tuko na mashinda nyumbani. Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Narok okwedo chenro mar gero paw ndeke ma rang'iny mamalo, rang'iny mar piny mangima e bunge